An kaka jalony awanya wacho ni gimomiyo joma mine ok dwa nyuol mang'eny sani en nikech migao bende otemo matek mondo mine, nyiri kata gi familia mondo opuonjgi thuolo margi mondo ging'e wawacho ni choices monego gibed godo mondo gi decide wawacho ni namba mar familia ma gidwaro. So ibo yudo ni migao otemo kabisa mondo ute mag thieth nyabedo ni chiwo kony koka weche mag komo nyuol, puonj, to bende gichiwo methods ma mine nyalo dwaro. Koro ibo yudo ni mine nigi waluongo ni opportunities mang'eny mondo gi decide ni gidhi kanye mondo omigi services ma gidwaro gi.